Duan bura mar DCP Rigathi Gachagua hosemo oganda mawuok masawa mar piny Kenya mondo kiki jatend piny Kenya William Ruto opoge. Kolose kinde alam e kaunti ma Kirinyaga, Gachagua kone jood bura makono mondo makre kanyakla ka gibed kod duol e pok mar tend Kenya e kinde mabiro. E kinde no jatend duon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osingone gi makore kanyakla kendo gibiro dhi nyaka yiero magana 2027 ma onge gima biro poge. If we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Uwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani. Vile tutafanya sisi viongozi, tutakuwa na namna ya joint nominations. Ukiwa una uoga wa marumbano ndani ya nyumba, je, ukitoka nje will you survive?